Anoga nyasi wae, e mama temo gona si. Mama temo gona si. Samoro temo gona si. E mama temo gona si. Apenja penja bendi eraga. Apenja penja bendi eraga. Era korumo kona kona. Era korumo kona kona. Agoyo simu tati matma. Agoyo simu makamaka. Message aoro sama sama. Iro mama ne aduoko. Apenjo mama karang'o marach. Apenjo ng'ando karang'o marach. Apenjo mama karang'o marach. Oketho paro karang'o marach. Ni mama karang'o matimi. Ni mama karang'o matimi. Endi winjo gima winjo. Mami winjo gima winjo. Tuo moro donjo ni korona. Apenjo ng'ando koso maki. Apenjo jaber koso maki. Ang'o momiyo tindi lala. Jaber All right, all right, all right, all right. Wonderful, wonderful, wonderful. Triple D. Ladies, just Triple D kids from Kibera, straight out of Kibera. Wapi makofi yao? Na sahi, we are now moving to a next level. We are moving to a next level. Tafadhali ajao, ajao, wakuje, wakuje. Tafadhali watu wa keyboard. Corona rach. Watu wa keyboard, watu wa keyboard. Chukua position, chukua position. Hey. Kawuono liet. Wadachwake kawuono. Sete, sete, sete. Mana jawa. Yekaja, yekaja. Na hii ni pesa. Hey. Ni watu wa roho ama nini? Hebu chap. Ladies and gentlemen, we are moving to the next level. Now we want to light up the stage. Tonight we are having a queen herself. Guess what? Are you ready? Are you ready for the queen? Ladies and gentlemen, tonight in the Lolwe TV Talent Show is one and only Achieng Nyar Awasi. Aya. Anyantum. thum yuogi. Ile thumana. Kauna yuona banyo thum yuogi. Ile thumana. Awito no kaveo. Sufficiently all we makaya. Atengo sufficiently all we makaya. Omono chua vala chua. Tuno yo. Telo yo. Atengo yo ganda. Ono yende. Sua, sua, sua. Achampo. Alecha. Live Lolwe TV. Chukua. Sha. Sa. Thank you. Asante, asante. Thank you. Mana chieng' Nyarawasi. Queen. Ambia watu we. Iluongi ni ng'a? Inyalo nyisogi e TV kacha. Anyiso oganda te manena sani wakete mana ka wakete mana e Lolwe TV ka seche duto weche beyo kanyo wuo seche duto weche beyo e Lolwe TV. Koro giluongi ni ng'a? An Achieng' Nyarawasi, Queen of Ohangla. Koro Achieng', jopiny nyisa kana penji penjo moko achiel ariyo adek ma gidwa ng'eyo kuomi. Ichako wer ndalo mane kech nyocha waneno ka itedo show moro maduong' mang'eny wadhi wuoye mbele kanyo lakini nyiswa ni ichako wer higa mane? Nachako wer 2013, 2014. Lakini mana chako gi miel ok wer. Yani adonjo e thum 2013. Nyakodongo Seme, the late Lady Maureen, ema nokwanya mana ka abilo soda moro kamoro ni aneni kinyalo miel. To Lady Maureen okawa to oketa e miel. Amiel ne Lady Maureen gimoro higa achiel. Achako aromo gi Emma Jalamo. Emma Jalamo ba miel ne karibu one year tawacho ni nyathi awazi. Dhano ber mok tuo kama oluokore. Adwa go step ahead. Ema Emma Jalamo chako puonja e wer. Kasto koro awuok oko kaka jawer. To kane madhe nowewa, to nawacho ni ok nawe nyithi madhe chien. The late Lady Maureen. Kata fans mage ok ne bed boring. Abro kawo mage bachaka nywand gi maga kwa hivyo kwa sani ani Queen of Ohangla mwenyewe. Koro Emma ni ema koro okeli ahinya ma nyaka koro idonje e industry mar Ohangla. Kamano. To sani king'iyo jo Ohangla moko ma wanya wacho ni ni malo go, ineno ka gin gi support, giywayi adier ni e queen moro ni ka madhe tero nosedhi. Gimiyi support moromo mondo ichop malo kucha. E adieri mar thum, onge hera moro e adieri mar thum. Once ni en ng'ato manyako mako microphone, to in be imako microphone. Hera moro to onge ga. Hera onge ga, onge ng'ama nyalo moro ni ng'ane cha aneno ka dhi mbele. En mani chunogi nikech kaluwore gi gima Nyasaye nomiyi, dhi chunogi ni nyaka koro to bed kamano. Kech nyocha giwuoyo sana ni kata em iluonga ni king, to pok waneno chieng' mokete ni koro coronation party. Koro giwacho ni mari nok gielewa kata madhe kanotho, which is Lady Maureen. Ne gikoni onge chieng' ma Lady Maureen nosekete show that this is a coronation party. Mar madhe noketi kendo mana e Egesa. Ma ng'ama norwako ne kofia ne en Uncle Sam kod fans mage. Koro mar madhe noketi. Emomiyo mara ni be nyaka naket mana kaka madhe nokete cha. Iluwo tim minu, then idhigo kamano. To jo artist ema niluongo ne gibiro? Nitie mano kobiro. Artist manobiro gin ang'wen. Ne wan gi Kevo Mam, Kevo Makawili, ne wan gi Alusi Tibim. Mano biro ne kwano lakini mano luongo to ne ng'eny. Kanyo winjo ka nyisi niya, jathum nyalo wuonde gi dhoge ni oheri lakini hera moro to onge kanyo. Chalo siasa. Ichalo ng'ama odhi idhi pap kacha cha idwaro MP tadwaro MP tadwa wuonde ni ani aheri. Onge hera moro kanyo. Mano e gima naneno chieng' no odiochieng' mara mar party ema nang'e niya kik ng'ato rom kodi ka wuondo ka nyiero. Onge nyiero, ma biashara. Ring ringo mari mar juok, aring ringo mara mar juok. Yani dhano rom e pap. Koro okay, wawach ni jo Ohangla ok oherre in short. Ok oherore. Sana sana mag joluogi. Nyaka koro wang'e kaka wariwore. Koro kara wuo gi jopiny, koro jopiny mok gin jo Ohangla fans magi kaka an, kony ma koro idwaro kuomgi. An akwayo mana jopiny gimed bedo koda. Kony makwayo gin mana support mani kamoro amora ma giwinjo nagoche, gichop mondo gikonya budho. Mano kende duong' moloyo keto arambe ni bi ugona arambe adwa nyiewo piano. No. Chopo kama budhe no mondo ikonya budho. Mano support maduong' mohingo miya pesa e arambe. Mar ariyo, madhi ne Fans e piny mangima sana sana mana e luowa ka. Nikech sama awacho ang'e ni joko be ok nyal winjo dhok mawacho ni. Utemo u promote jothumbe ma joluo gi. To sama i promote jathum no, nyise adieri mantie, kik ipande. Nyise ni nyawasi, adwa nakonyi kama lakini kate rache. Mondo akonyi, lu yone. To wek kuodhe kamoro, nyise wang'e. Mano e kaka dhano gerore. But an amor kodu te. Sa asaya an kodu. Kofi Makadori nogolo wang'a sana kaneno Kofi Makadori e coronation mara. Simba Luo. Yes. Odonjo ni awuo, to anyise ni Simba wuo. Simba wuo. Namor mokalo kanene mawacho niya, kare kik ine ng'ato sana mopogore kaka ng'ama nitie no mane ng'ati. Wedi ng'ama ni mabor. Tielo no mane tiendi. Mane wachna. Achieng' Nyarawasi. Gipenja kae, an ing'eno ok anya ignore gima dhano penja. Koro an to abosomoni asoma. Giwachona kae ni penje Achieng' Nyarawasi. Oseyudo ode to kapodi to en kod plan mane? Kanyo itimo maber kuom penja. Ma dhi ne jothum manyiri. Dhako ber gi ode kata ibed ma jathum. Bede gi odi ma kiwuok go thum kacha cha tidonjo e odi. Inyiso wuon iluongo ni chuori gi dholuo. Dhogo akia wacho. Wuon pacho, wuon pacho. Inyiso wuon pacho ni asea e tich baba. E, ayudo siling moro abich. Nyithindo be romo ni gi mor. Mano e mit thum. To ok ni mit thum en bayo gi walo gi gik moko maricho richo go. Mago be inya timo atima lakini in gi odi moro kacha misiemo ni macha to dalani. An an gi dalana ma be chieng' mabiro rwakou, jololwe TV ema biro rwakona dalana. An gi dalana. Wan ready, wan ready, wan ready, wan ready. Kotiek gere ni to irwake, to jololwe TV ema biro rwake. Producer be parona kae ni we have a guest in the house. Dwabiro mosi kae. Eta Honorable Samson Ojiayo. Arwaki mang'eny mheshimiwa. Mheshimiwa, karibu karibu mheshimiwa. Erokamano uru, erokamano. Nyarawasi. Oh yes. Erokamano, amor ka kuom romo kodi. Amba mor jatelo. Erokamano. Yes. Wachane. Akwe jatelo. Erokamano. Koro wuoye gi jopiny. Erokamano. Amor kabisa. An iluonga ni Samson Owemba Ojiayo, an wuod Seme, kamoro ni Katieno. To Nyarawasi kawuono aromo kodi kendo aneno ka thumi mora kabisa. To Erokamano. gima duong' manyalo wacho, promotion awinjo kiwacho ni jothumbe ok winjore. Mago to timre duto te nitie competition. But gima nyaka watim, nitie gimoro ma nyaka watim. An awuon awuon e Seme kanyo nitie be gima dwaro. Tawacho ni nyaka wabedi kaka jomoko ma e Kisumu County kata gi Nyanza as a whole, nikech artist en gir jaluo. Jaluo ok chunore mar go thum. En ng'ama onyuol, en ng'ama jago mpira, en ng'ama jathum, ogo nyatiti, ogoyo lingala gi, owinjo gini, gini ne dende, gini ne rembe. Mitne. To gima pok watimo e Luo land, ni pok wakawo kaka jotelo mondo wakaw artist mondo waketgi kamoro achiel, mondo walose kata academy moro, ka en mar mpira, walose kamoro ma dang' wach ni joluo somo thumbe. To mondo wa protect your copyright moko ma jomoko kawo thumbeugi, kaka sani jomoko makogi, igocho ka sani tidhi yude e YouTube. Kata manya timo launch gine ne party na ni. Yes. An aseyude e YouTube to hata aonge kode. In ionge kode. Koro magi an awacho kaka an Ojiayo, nikech awuotho bende pinje mopogore opogore, achunya gombo ni mar mondo, nikech sani gavana en Nyong'o, wabiro bedo kode, aparo ni pod jopiny biro yiere, to wabedie gi gimoro e Kisumo manyalo wacho ni wadwa bedo gi kamoro ma jothumbewa nyalo beti, to gibed gi union moro. Issue moko mag lawruok gi biro rumo. Par ane kama ne Franco giri goche. To pinyno nodhi ong'iyo ni in fact gin gi artist to ne gidhi gi invest in artist. Wan pok wa invest in artist, emomiyo sani sama biro ni makoro baba dhi e telo mwawacho kane, kik wabed wabeda ni en gi tij walo ni Raila dhi bedo president. Gima wadwa timo niya, talent wa nyaka watap, and this is the time we Oh, must yes. do that. Mano adier. Jatelo awinjo kiwacho idwa gimoro Seme to kone korwa. Seme nyaka nyuola pok aneno artist mowuok. In kaka Samson Ojiayo idwa timonwa ang'o? Gima wacho niya, waonge gi common pool kata mana sani ma madang' awach ni kata na joma go mpira. Kidonjo kata ne pap mwalo ka, iyudo ka nyithindo go mpira malich kabisa. Waonge ga channel madwa kawo nyithindo gi mondo otel e national. Waonge go. To ma dwaro coordination mawuok malo from leadership kadok piny mwalo kacha. Ok ni seme pok ineno ng'ama owuok ma kata ma man malo. Giwuok to githo e lum kanyo. Giwuok to githo e lum kanyo. Onge ng'ama mak badgi. Onge ng'ama mak badgi. To ma nyaka bede mawacho ni telo man kare moriere ema dang' miwa mondo watim ma e seche masani. Emomiyo Seme kanya. Be asomo Seme, asomo Nyawanga Primary School, ok atiek awuok adhi Kitale giri kocha atieko somba oko. Lakini mano ok mona bedo wuod Seme. To an wuod Seme, emomiyo wadok dala sani. To gima agenda na maduong' mokwongo ni nyaka wabed kod kama dang' wawinj ni artist wanyalo bet ei Kisumo mane dala maduong' mar Luo mokwongo kapok wadonjo Homa Bay kata ka wadonjo Migori giri kanye ma nyaka wabedgo mokwongo. Erokamano jatelo, erokamano. Tafadhali ibro mosonwa management mar Achieng' Nyarawasi kuma entie. Bwana manager. Manager mar Achieng' Nyarawasi. Ero nyono kobiro. En wuodono marabora Eh, mokangre. Jatelo iwuo ma serious yawa. Iwuo ma serious ma apa ni gine ne Nissan magola kaka tera Kitengela ni e wiyi. Bwana manager, bwana manager. Yes. Ne jok maneno sani e Lolwe TV, amosou ni ber. An iluonga ni George Oluoch Adongo. An e manager mar Achieng' Queen Achieng' Nyarawasi. Koro an e manager ne. Yes. Asante sana bwana manager. Wewe ndio unakula pesa ya Achieng' Nyarawasi bwana. Hii suti yote. Pesa yote inaenda kwa manager, bwana producer. Asante sana. Ladies and gentlemen, I'm your host Victor Msafi Kenya. Big shout out to everybody that has made this show perfect. From production, Joseph Spikes, our trustee and always our sponsor. We are pleasure to have him in the house, though he's still resting somewhere called Honorable James Kobendi. God bless you wherever you are. I'm your host, Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msafi Kenya. Instagram, Victor Msafi Kenya. Every social media platform, Victor Msafi Kenya. Courtesy of Visionary Production. Achieng' Nyarawasi. Giyudi kanye Facebook. Chak gi Queen, chak gi Queen. Queen Achieng' Nyarawasi. Queen, Queen Achieng' Nyarawasi. Queen. Nitie gimoro ni telo ikawo, telo ok mi ng'ato. Iwinjo? Queen Achieng' Nyarawasi. Yes, kanyo koro wacho maber. Facebook kimanyo Queen Achieng' Nyarawasi boyuda. YouTube Queen Achieng' Nyarawasi boyudo thumbena kanyo. Namba na mar simu achiwo. Ng'eni Chiw, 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 chiw. Joluo ne jodoho. Namba na mar simu koro inyalo kawo kanyo ji obed jodoho. Namba na mar simu 0724 344 654. 44 ng'enye. Nikech aja form 4. Aneno ka producer wagolo simbe diyo gimoro kanyo. Jatelo. Mheshimiwa. Adwa ni irwak Queen. Iyie kode ne en Queen. Na ayie kodi in Queen. Inarwaki e ohangla maler. Kendo bende aluoki e pinje joluo mondo ibedi. Gima duong' kabisa mawacho ni wachak kodi mondo wang'iye kaka wanyalo streamline. Nitie gimoro awinjo kiwacho kaka pok nibiro. Ka Emma Jalamo pod ne nitie mwalo Nyanza ba. Unyalo paro Emma e Nairobi. Yeah, ne an Anyalo kode. paro ofisa ne nitie machiegni kanyo. To chako be mabor mondo obi kama mondo otundie kanyo. Emomiyo wang'iuru kaka wanyalo timo gigi. Another world or another Luo musician is possible, we can do it. And we are ready to do it. Thank you. Asante. Thank you. Asante Queen Achieng' Nyarawasi. Ladies and gentlemen, we are winding up. Ajawa, in ready. Queen Achieng' Nyarawasi. Gone gi achiel maliet. To release official video. Iluonge nang'o? Miya jaber kanyako kanyo. Sawa, Video, sawa. video ni chunya, video ni chunya, Chunya. Achieng' Nyarawasi. Yani chunya kama Pap Mari, Pap Mari. Ajawa, Ajawa, you ready? Asante sana mheshimiwa. God bless you. Akiana were God bless. jatelo kosa we. Jatelo da weri. Samson Ojiayo. Jogo jog jatelo. Samson Ojiayo da weri. Miya uru modan moro kanya were Samson Ojiayo. Wuod Seme kose kanye. Eh, Seme kacha. Seme kono to kik igede na. Sue, sue, sue. Luongo tela wuod Seme. Tena luongo jatelo wuod Seme. Tena luongo yayo Samson yo. Sami analuongi yayo chingola. Seche moko aluongi ywamo. Seche moko aluongi ywamo. Atego wuod Seme. Atego analuongi wuod Seme. Sami analuongi wuod Seme. Analuongo jatelo wuod Seme. Analuongo jatelo wuod Seme. Sami analuongi yayo. Atego winjo. Ndiye mang'ola jatelo mheshimiwa. Ndiye mang'ola jatelo mheshimiwa. Analuongo jatelo. Shamio. Mheshimiwa Wuod Seme. Asante sana. Asante sana jatelo. Thank you. Asante sana. Wina Chieng' Nyarawasi. Oh yes. Gimokeli ka maduong' video mar chunya. Video mar chunya. Launche gi mach maliet kitieko show. Then inyis dhano kuma giyude. Okay. Ebu gona chunya no matin. Wachne gacha. Chieng' nyathi awasinya boda. Chieng' nyathi gi Juma nyara. Kawuono ne tawero wuoyi marita. Omondi omo winja luongo to mora. Wuod ramo mowinja luongo wuod anyango ne. Mano Princess Achieng' Nyawase Boda. Nyar Gayicho Lweny. Nyar Goyo Kalausi Mheshimiwa. Ah. Watemno siep chunya wuoyi mahero wuoyi mamiera nyadundo wuoyi marateng'. Yeah.